Kwa dhimire duol matudo duond buche mag siasa mapacho ka motis ni political parties las and Komiti kotele ko jakom margi Evans Misati yokoni koro gikwa jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo mi obed kod twak e kindgi mano mar manyo kwe e piny Kenya. Giluwo ni chung' motegno mokaw kod jodito ariyogo medo mana kelo liet e kind josiasa kata e kinda oganda anyato kaluwore kod weche mawuok e dho jotelo masirogi. PPLC olero ni thuolo nitiere mar loso kendo keto Kenya mbele ni mar piny Kenya sani ochomo kamarach. And what I can reiterate is that it is incumbent upon the two leaders from both formations to come together. It is time they took a minute, lost their advisors, and retreated to reflect on where they are taking this country. As PPLC, created as a dialogue platform, we invite them to come to the table. We are also key stakeholders in the electoral process that got us where we are today. Sheria. Polisi fuateni sheria, waandamanaji fuateni sheria, kwa sababu Kenya inapoenda maandamano yatakuwa juu ya mambo mengi. All protagonists come to the table for dialogue on electoral reforms in a bid to find a lasting solution to the endemic problems. Ogai